especially kawane season mar loso budget gima olongo ni budget making process to trips mag MCA ng'eny ahinya obed madhi Mombasa obed madhi Naivasha maena no donjo ni to bage moloko to wuok odonjo ni to wuoche mogo rangi to wuok to mano gin gigo ma samoro king'iyo matut to gin thuolo mikawo mar mondo otamgi e teko ma gin godo mar gorruok gi mibadhi to mae waneno ka especially nitiere kisomo ripode migolo gi controller of budget kata gi auditor general to nikeche magi ripode migolo almost every quarter manyiso ni golo gi didek e higa to kisomo ripode go mag county ka county to nitiere penjo ma kata mana MCAs gibed jogo makin mang'iyo kaka sirikal kaka pes sirikal mar county tiyo to gin gigo madine gikonyre gi governor mondo kik chop kata ne controller of budget to nikeche compromises mar ni koro osetergi kia otergi kanye kia bende waneno ka counties moko imiyo gi pesa milongo ni ward fund ma is also not there, it is illegal to mago koro gin gik mitiyo godo mar mondo umwangegi to ka bed ni ginyalo tiyo kaka kaka katiba mar wadwaro kendo kaka chik dwaro to gigo moripo bed ni gitimo nyalo konyo county mar mondo pesa magikungo kata gigo ma opportunities manyalo contribute towards corruption kata nyalo kelo mibadhi to ginyalo address. For example, en tij MCA mar mondo ket proposal mar mondo los gimiluongo ni digital scheme kaka ma wawacho mar chulo kata parking kata timango nikech gino nyaka kete chik ko onge chik to ng'ato nyalo dhi e court mowach ni anto jogi chuna ni mondo achul pesa ni gi M-Pesa to onge platform ma chuna ni nyaka keti kamano but ka ene chik to kidhi e court to chik no emisomo ndong ineno ka Siaya County Digitization Act on revenue collection chapter 6 ya wacho kama then mano en case ma yalo yot omiyo MCAs nyaka konyre gi counties mar mondo gikony gi keto chike malongo manyalo address issues of corruption to gibed jogo ma are willing to learn kech pile kia gidhi Singapore kia gidhi benchmarking Thailand kia nyocha gidhi nyaka Uganda ka hoping ni nitie gimoro maber ma wanyalo somo kanyo to koro sama gidhi timo benchmarking gi ang'ono ma giduogo go de county bende nitiere rieko magise somo magisumo e yo makare manyalo konyo county mondo county odhi mbele to MCA nyaka ng'e Trevor ni gime olongo ni service delivery ka koro matimre Siaya nikech sama koro jariyo gore ting'eni services moripo bedni bedo delivered ok be delivered MCA must be non-partisan mondo penjo ma critical ni sama koro governor onge to chike moripo bedni walosogi nenga services moripo bedni governor oversee mabedo delivered ne jopiny ng'ano madhi timogi to nikech again political interference okwane ka MCAs wa penjo ma critical kata mana senator be nikech senator e MCA at the national level eno beti senate kacha kendo chiko wacho ni senator no ene protector mar devolution to king'iyo kaka koro wach mane wacho mar Josiaya to kata duond senator okwa winj ilonge ni senior youth leader okwa winj that agility mare nikech youth leader to kata kidhi e political party to en jatelo mane